Hey, kawuono ing'eni sabath mara koro kadwa wacho thul, adwa mana liek mathis, then adhi usher in my Sabath. Jokristo, nitiere gik moko ma ka Nyasaye onyisi ni mondo itimne, to kik inyis dhako. In chaka wuoth idhi tim gigo. Kik inyis dhako, nikech kinyiso dhako to dhako ok bi yie. To mano biro miyo Nyasaye ne ni in jamriambo, kata ok iobeigo, kata ionge faith kuome. To kawuondi, just imagine ni Abraham dine nyis Sara ni kiny odwa mondo gi Isaac e got Moraya. Odhi sacrifice. Just imagine. Dine ok otimore. I'm very much sure niya, Sara dine opondo gi Isaac motero kata Isaac kaner gi kocha. Ing'e ni Sara noyudo Isaac ka en jahigni adi? Koseti en osewuodho ma en oseluso, bas idwa nyise ni idwa kawo ne nyathi, idhi sacrifice ni idwa morogo Nyasaye. Ok onyal yie. Be Sara dine onyiso Abraham weche mapok kata Abraham owuon nokia. Ok awuondi. Sara dine onyise kata ni wan koro ichawa chaya, kata nyaka nyithindwa be koro cha nikech koro yudi kwan waserumo waonge. Sara ing'e ni dine accuse nyaka Abraham kata ni ong'e nyaka kuma Hagar nitiere. Hegei. Koro dholuto luonge ni Haga. Dino nyise ni ing'e nyaka kuma Haga nitie, opando Haga kumoro. Ni pando Haga moro mane nyuol ne Ishmael cha. Dino accuse, no dhi accuse ni ong'e nyaka kuma Haga nitie. Ni kare momiyo Abraham wuondore ga ni dhi kwath pile ka pile. Kare odhi ga mana ire Hege. Odhi ga mana ire Haga. Koro mano momiyo anyise niya, kik inyis dhako gima idwa timo ne Nyasaye. Kik item ni nyise, en opo mana ni isetimo gino. You swear the quarter. I beg, let me go and after you my Sabbath.